inafufua vitu kama hizi. Ji apare kambi mitudo gi kuom siling milion 52 koa e akaont mar omenda e kaunti ma Kilifi omi kum twech mar higni 75 bang' doho ma Malindi yudogi kod keth mar mibadhi ka eng'eto manochiw odiechieng' ma kawuono gi jang'ad bura Elizabeth Usui. Jang'ad bura no noyudogi gi ketho buora koriwo koda kamano mar kawo omenda go tok chik, gino mosethiro uchumi ma kaunti no. Bura no nochakore higa mar 2016 kama nodonjnegi kuom tiyo marach gomenda. Nonro manotim gi duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC noyango nomenda maromo siling milion 51.5 nodar e aguch kaunti no kendo keti aguch kembe 6 mag ji giwegi ma bende ne onge kod nonro mar timo chenro moramora gi kaunti no. Commute and travel from Nairobi to here. You know, when it comes to the 11th accused person to run her late mother's estate and the properties that remain to the family after the demise of her mother. 13th accused person and 19th accused person. This matter officially began in Kilifi, where the accused persons were charged of various... Yes. Yona, can I begin? Yes. So, Yona, I am representing the 11th, 13th, and... Ms. Minyazi? My lady, I'll be doing oral submissions on behalf of the 15th and 17th accused person. Okay, so... Yona, the 11th accused person has young children. For this honorable court, for today, owns a foundation. The same foundation is in charge of adopting needy children. Jopuonjre mawuok e mbalariany